Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kamara marama intie Jaera Malolo TV omosinio imoreka bende ngeso machielo manyasaya ono pindo no wacha kwa romo e chenro ni mar ohala gerwak mana kaka watime pile an kod wendo mabende njawala arwake ni machiegni mondo mi ofulro nyiswa ni otimo ohala mane ka in bende kamara marama intie arwake ni machiegni jata chenro mari en an Millicent Adhiambo machiegni e chenro Jaera Malolo TV machiegni wendo na makawuono an gi nyenga iluongo ni Michael Ochieng. Tich mang'erago matimo en tich mar pidho seedlings mag yien e Joyland bypass yo madhi Nyamasaria. Erokamano ahinya Michael. Tiji mar pidho seedlings mag yiende niendi nichake karang'owa? Nachake 2016. Noyudo katimo tiji mar boda boda. To osiepna moro manatime ema nokawa ni mondo adhi ane tich motimo. Kana chopo kare kanyo tijeno nomora to pache maduong' nodwa ni mondo ndika kare kanyo. To tijeno nomora to nanyise ni an adwa nachak mara. Koro kanyo emano watimo tudruok maber. Onyisa kaka dang' achak tijno. Koro nachake higa mar 2016. Erokamano ahinya. Tok kane ndalo mane pod iriembo apiko niendi, be nitiere tich mane isomo kane idongo iwacho ni dhano ka dhano bedoga gi lek. In bende bedo jariembo apiko kata bang'e bedo jaus tree seedlings emane lekni kadidongo koso nitie gino mane isomo mopogore? Nasomo tich mar ware. Iluongo ni electrical installation. But kalore di tijno seche kinde ma tijno yudre seche molal. Koro kaka ich be dwaro pile chuno nyaka koro wang'i yore mamoko mondo mi waketgo chiemo e mesa. Kana donje mar boda boda seche moko inya chung' irito. Koro naduogo ang'iyo ni to seche mabetni onge gimoro amora ma atimo kata ma arwakogo pesa. Ma seche moko kawuono kiloso kata siling' 1,000 e boda boda, kiny pikipiki okethre, nyiso ni koro onge pesa madonjo. To tij yien gima nomorago en ni kata kok inya use sana, inya miri gi target ni odiochieng' kodiochieng' inya pidho seedling kata tielo 500. Koro chal ka gima ikano pesa moro e bank. En pesa moko inya mako sechego. Lakini kapo ni chieng' moro koro alo bedo maber minya uso, inya yudo ni kara nitimo gima duong' malich. Erokamano ahinya. Koro bang' kane osiepni oseywayi ma ineno gima notimo, ang'o manojiwi miwacho ni anto koro boda boda ni we abole abola to ndik be ok adwa ni jali ondika atine adana chak mara? Ang'o manojiwi mondo mi ichaka koro mari itim tij pidho seedlings mag yien? Kano an kode notemo gona kwano it seedlings mopidho kata giromo nade. Nonyisa noketo seedlings tielo 4,000. Kogona gi siling' 10 ayudo ka en pesa mang'eny. Aya mar ariyo tijno onge stress. Ino ka tij boda boda seche moko weche mag ndara customer oketi kama pesa ne be tin, fuel be ni kanyo, pikipiki be. Lakini tij seedling onge stress. To ber mare be mar ariyo en ni ochalo gi dhano. Ipidho yien chalo gi dhano kata nyathi matin. Pile pile nyaka ing'e ni to odhi nade. Igombo ng'eyo ni to gimipidhono oti nade. Koro miya bedo mamor. Erokamano ahinya. Koro ere kaka kichiewo okinyi kokinyi to itimo tijeni? Work schedule ni chalo nade odiochieng' kodiochieng'?
odiochieng' kodiochieng' kachiewo atiyo tije mag ot, kaka an gi min ot gi nyithindo wakonyre. Koro mano nyiso ni nyaka wamond chiewo nikech tij seedling be dwaro ni mondo. Koro nyaka wakuong wati tije mag ot mondo eka wabi e puodho. Ma en puodho. Koro wajakonyre ga kode. Koro ing'e ni tij seedling tije ng'eny. Jomoko kiya tinindo kiol, inindo kiol, lakini chuno nyaka kiny gokinyi mondo mi endelea. Nikech onge chieng' minya wacho ni koro asepitho moromo koro ayweyo. Ok, teru achiel kachiel kaka ng'ato nyalo timo kata ng'ato nyalo pidho a seedling mar yien. Process mane mowinjo ng'ato lu mondo mi ong'e maber ni seedlings ge dhi maber, to itime nang'o? Seedlings ka wan gi varieties mopogore opogore. Wan gi kothe mang'eny mopogore opogore. To kapok wadhi kaka ipidhe, nitiere mobedo approved gi jo forestry. Jorit alwora, nitie kodhi mag yien ma nyaka wapidh. Koro kochopo korka bao, wan gi eucalyptus, nitiere ma types ariyo moyienwa wapidh. Koro wan gi maragoli, wan gi South Africa. Koro mano korka eucalyptus. To wan gi Glaveria, wan gi pine, wan gi bishop mag tipo, wan gi flowers, but pitho margi bopogore opogore kaluwore gi kitgi. Nikech bao inyalo paro ni en kodhi mo matin, en gi kodhi matin mokinya neno maber. Koro mondo mi ipidhe mondo obed maber, wan gi miluongo ni nursery. Wan gi kama wachinge kodhino, waloso lowo mayom, wakete ogundi simiti maber, wakete, wapore wi gunia no, wi lowo mayomno, to okawo gimoro wik achiel, mano kiseumo wi gunia no gi lum. Koro bang' wik achiel tigolo lum, to yath be nyaka igone. Nitiere yath mag kute, yath mag koyo ka kinde ma koth ng'eny kaka sani, mago be gik ma nyaka wabedgo. Koro mano process achiel. Koseti kanyo, koro wan gi gimiluongo ni potting. Potting nyaka bed ni iseikri gi lowo, ikri gi jwelni, watimogo potting. Koro watimo potting mondi, kaeto wapangogi. Kwasepango, koka wapidho kodhi achiel kachiel. Koro bang' kanyo wan gi chenro mar olo pi gokinyi godhiambo. To yien chalo dhano, seche motuo toboro ng'isi, ibiro neno ite. Ka yamo fwadhe, yien matuo en omich amicha. To ma ngimane ber, ineno ka en omiel, nyiso ni yien owuoyo kodi, ngimane ber. Koro mano e yo minya ng'iyogo gikigo ka be gidhi maber. Erokamano ahinya. Koro kari kaendi nitiere ng'ama ikonyori godo e kari mar kamipidhe yien ni, koso ito kaendi tima tima kendi? Wajakonyre gi min ot ka. Koro en be nisepuonje kaka yien bedo treated, kaka ilosogi? Nasepuonje, koro ng'eyo. Erokamano ahinya. Koro gin yiende mage ma ng'ato nyalo yudo kari kaendi kopo ni ng'ato nyalo gombo dwaro biro nyiewo yien e kari mar uso tree seedlings kae? Wan gi yiende aina mopogore opogore. Kaka wasekwanogi mokwongo, wan gi eucalyptus, mano bao, wan gi eucalyptus gin varieties ariyo, wan gi maragoli gi South Africa, wan gi Glaveria, wan gi pine, wan gi palm. Palm be varieties opogore. Nitie royal, nitie golden, alafu wan gi Christmas palm. Ging'eny. Wan nyaka gi gik jikon wan go kaka kitungu, skuma, spinach. Wan gi alode mopogore opogore, osuga, nyanya waketo. Wan gi flowers. Then wan gi yiende ma ka ng'ato nitie ma iluongo ni repellent, mosquito repellent, snake repellent.
termite repellent, mago yudre ka duto. Yes. Erokamano ahinya. Koro kwa dhi nyime ei business mar yien kaendi. Bende gi thuolo ni endi aneno mana ka bende tielowa mokwongo osemana gik kama rume. Janeno mar Lule TV kaduogo to penjo mane ada penjo no endi aduogo penjo tielono mar ariyo kik idhi mabor kete mana e Lule TV ka ing'eyo ni gini bende en marwa. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Machiegni kendo e chenro janeno mar Lule TV ka bende wane tilono mar ariyo mar chenro ni mar Ohala Gerruok kama bende wasechope gi wendo wageno ni ikwanyo puonj achiel ariyo adek kotenore kod pithne mar yien kata tree seedlings ma bende konyo ji e kuondewa ma wadake e yore mopogore opogore. Kama iwinjo ka bende osewacho kanyo ni kidwaro yiende ma bende nyalo bedo ni mosquito repellent, termite repellent kata snake repellent inyalo yudo kaendi. Machiegni mondo wadhi nyime kod puonjruok kotenore kod ohala mar uso tree seedlings. Machiegni kendo Michael, kwa dhi nyime tielo ni mar ariyo wang'eyo ni gimoro amora ma ng'ato timo kata obedo ohala nyaka yude pek moko matin kata giber. To kapok adhi mabor adwani achak kod pek ma iserado godo kata murado go kaka jous yien kata tree seedlings ma bende ji kawo kuomu kaendi. Midhiero mage kata challenges mage ma otud kod ohala aina ni endi? Pek mwan go to ng'eny keche inya paro chien kacha ne juala yien nyaka pidh gi juala to chien kacha nogo juala marufuku e Kenya ka. Koro ng'eny juala motiyo go gi ya Uganda nyiso ni bei be koro gimedo to customer ok nya winjo tie wachno. En kano ng'iyo nyiepo gi bei machon cha mane mochako duogo go maki chako ng'ise ni o juala teno dwa nyise ni karamia yien to juondi na weni ka. Mana achiel kuom chandruok mwan go ka. Mar ariyo to ne kaka kaunti wa ma Kisumu ka onge gi kama wantie permanent. Yani ohala kitimo kamoro to kin kanyo kin gadieri inya bet kanyo muda moro monade. Mago nyami pekech yani ka koro idwa keto stock sasa inya riembi kanyo. Koro mago chandruok mwan go ka. Aya mar ariyo kech wane barabara waja wuoyo gi jo Kenya kech gine weg barabara mondo gimiwa thuolo matin mondo wamed tiyo. Lakini ne county government wacho ni nyamanyonwa kamoro koro pod warito. Lakini kamwantie ni to chunywa waonge gi kwe kech sasa aya wang'e ni nyagolwa ka koro miyo ok wanya keto stock kata ok wanya pidho yien okang' madwarore. Aneno ka iwacho weche maber ahinya lakini kama use niendi nitie wan ga gimoro ni theft, kuo. Bende un be experience kuo e ohandu ni endi? Awach ni ere kaka security utimo kaendi nikech ok inyisa ni nindo ka idhi ga ot tibiro gokinyi. Ere kaka uchiwo arita ne yiende u kata nini muuso kaendi? Korka security nitie riwruok ma wan go ka to e riwruogno nitie joma wayiero ma timo arita
koro arita to wan go motegno ka. Riwruogno wan wayiero jok ma iluongo ni security team. Aden wan to mar yien ni ber mare ni wan ga gi winjruok kata riwruok. Nyiso ni ka wan e iye ka to wang'ere ni ng'ane gi ng'ane, nasari ne en kama, mage yiendege. Koro ng'ato no ok nyal yawo oko ba kaw gir ng'ato ma ng'at machielo ok onene. Koro eywa ka wawegi wabe waketo arita no. To maduong' moloyo en be ni wayiero team mar security. Koro kuot ok ng'eny ahinya kech chenro mwaketogo. Erokamano ahinya. Koro kaka ang'e ni gimoro amora ok diyaw nini mana ni ng'iyo challenges kende. Gidhulo ni endi gin ber mage ma ohandi mar uso tree seedlings gi osekelo ni ngimani nyaka ni chake iwacho ni bolo peng ni pangla iwacho ni maendi samoro ober nomori nyaka ni donje osekonyi e yore mage ma ng'ato nyalo neno menya wacho ni nyaka na donj ka osetimo na mage ma kwan sistema wuoye ni to ok danga ere weye kech bergo. Mokwongo osetuda gi ji ma mok nang'e nanya romogo kana ne peng jok madongo dongo to nikech ka Nyasaye nachweyo piny nodwaro ni environment obed maber. Mano miyo nokwongo deal gi environment. Opidho yien to mano be noketo e chuny dhano. Koro mano miyo tuda gi ji joma dongo dongo aseromo gi ohanda ni wang'ere kodgi. To korka yuto kinde ma koth chwe to ok en ohala marach maber miyo sani koro an nyaka gi dalana kokadho mana kuom ohalani. Koro to tek moro ma wayudoga en mana kinde ma chieng' rieny. Sechego dwaro ni medo stock, pesa midhi chamo iongego, to gigo bokinya weyo miseketo go bokinya weyo ni kethre ni koro idhi e tich machielo. Lakini kinde ma koth chwe to en ohala ma nigi pesa. Apart from gero dalani, ang'o gini kendo ma yien osekelo? Nitie jok makadho ga kae gineno ka uso yien kae lakini gichayo ni jogi endi to ketho mana sa en mana ni tek ni nitie ni itimo gimoro lakini gineno ka yuto onge kaendi. Mane momiyo agombo ni dieri lerwa ni ohala moro amora ma ng'ato timo nigi berne. Momiyo apenji ni ber ma yien ni osekelo kopogore gi dalani nikech inya rwakori inya chiemo to mae e source of income ni. Koro bergo duto kade ber ti inyisowa kata inyiso joneno mondo mi ging'e ni ohala moro amora ni kod ber mopogore opogore. Mana kisewacho ohala ni ema chiemogo ema rwakrago ema chulogo chalo gi tich moro amora. Gimomiyo itiyo en ni iyud pesa, iyud chiemo, iyud kaka inya rwakri, chul ot, mano ni ohala ka. To keche nachake 2016 adwacho ni koka an gi higni 5 ok anyacho ni adhi mabor ahinya. Gima anya kwano gi sani en dalano. Mano gima anya kwano sani. Erokamano ahinya. Koro aneno ka un ji mang'eny kaendi matimo ohala ni endi, competition chalo nade? Ber ohala ni ok dwa wuoye competition ahinya keche ok dipedh gimoro amora te e nasari ni. Koro customer be kabiro en ong'iyo gimodwaro. Inya bedo ni in gi yien moro to customer to neno mana mar jirani ok ditame mondo mi onyiew mana marino. Koro ber mar ohand yien ni en ni competition ok en competition ma stiff ahinya ni janyiepo cha onyiewo gima omoro wang'e ma ok dichune gi gima ok odwa. Ma kata ka en customer tionge gi gino inano bin be mikele maka jirani kendi kech en gi pesa to gima odwaro no bo oneno. Koro erokamano. In siri mari mar dhi maber en ang'o nikech kata bed ni competition ok stiff ahinya e kindu kaendi lakini wan gi customer client relationship. In siri mari kata kind gi customer chalo nade mamiyo customer kobiro to thothne gineno ni gibi ginyiep mana ka Michael? Siri mara maduong'
customer kodonjo ka, gimokwongo neno en trust. Kaka handle kata kaka rwake. Okang'e kaka gineno ga gino, kech iyudo ni customer kobiro wang'ere odiochieng' mokwongo no to ose trusta. Nyiso ni atiyo kode gi adier, bedo jadier. Gima onge go, anyise ni mano ta onge go ka. Tanyise kama onya yude. Mok ni apande mondo mi othagre, kata mondo mi aringa many commission. Anyise ni gino inya yude kama kama. To kata kokia bei banyise bech gino. Koro bedo kod jadier mano miyo yiero lima ka. Erokamano ahinya. Koro en puonj mane minyalo miyo jo ohala weteni mago matimo ohendni mopogore opogore kata mok timo ohala yien kata mamoko mabende utimo go ohala machal ni endi? Puonj maduong' en ni ohala moro amora mitimo nyaka ikete chunyi. Mar ariyo be nyaka ibed jadier. Ikitimo ohala nikech pesa ma iyudo kanyo kende. Nyaka iher tijino. Nikech pesa en gima biro to be, lakini tich e gima rito ngimani. Koro tijino nyaka iher, ikete chunyi, tibedo jadier. Nikech ywak ayudo ni jomoko ng'ato kech ohero commission. Oonge gi thuolo mar pidho gino. En orito ni customer kobiro kabodhi ka ng'ane togo bei mondo oyud commission. Mano miyo ok dang otim ohala e iye ka. Kodhi aming'a customer cha bro fwenyo to ok bi duogo iri. Koro ibedo jadier tiero tiji. Mano e gima danga ahero puonjogo. Erokamano. Koro lek mane ma in godo kod karo wandi ni endi wamiye kata chop higni 5 mabiro? Chop higni 5 kech nitie jogo ma osetieko kata higni 10 e ohalani. Taneno kama gisechope. Koro danga aher na amedo ohalani, amede iye kech aonge gi varieties te. Koro chop higni 5 an gi chenro mar keto varieties mang'eny kar manyalo. Mane lek makoro an go ka. Erokamano ahinya. Mana kamano gi thuolo ni janeno Malolwe TV ageno ni kuma wachopo ni kwanya achiel ariyo adek kokalo kuom Michael mabende en ja ohala mar uso seedlings mag yiende mopogore opogore. Wadhi mana nyime gi thuolo ni endi Michael, daher mondo mi nikech aneno ka thuolo wa osemana rumo mondo mi imiwa namba ni mar simu king'iyo kamera gi kama iyudorie ne jogo manya gombo manyi kata manyalo dwaro manyo yien iri kaendi. Namba na en mar Safaricom en 07 1 6 8 1 6 2 6 4 07 1 6 8 1 6 2 6 4. Mano Safaricom. Mar Airtel en 07 3 8 1 8 9 1 8 07 3 8 1 8 9 1 8. Kama iyuda en Joyland Bypass, flyover madhi Nyamasaria. To ng'eny jo mwatiyogo kata ang'era gi nying mar Michael. Kiwacho ni dwaro dhi nursery mar Michael, mano nying ma atiyogo ka. Koro agwako uduto, ibo yudo varieties mopogore opogore. Wan gi gik jikon te nyaka mint mitedogo chiemo maber. Iyudo mana ka Michael ka. Erokamano ahinya Michael. Erokamano ne jogo mobedo kodwa e chenro odiochieng' ma kawuono. Ageno ni ikaw puonj kokadho kuom nursery mag uso yiende mopogore opogore manyalo konyi kamoro amora kata kuonde wa mwadake. Gi thuolo ni endi aneno ka chenro wa odiochieng' ma kawuono mar Ohala Gerruok osechopo mana e giko mare. Waromo rungeso manyien ka bende mane tayo chenro kawuono en Anna Millicent Adhiambo. To kik iwe ma okilimo Michael mondo mi ikonye gero ohande mar uso tree seedlings kaindi. Oritu masani. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni
kazi, si dharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako.